oromo koda ok del mapek moinga. Nyinga en Merolina Nyango. Aya Usare Primary School. Aja grade 6. Gima katime school to mora en somo nikech ka somo tayudo rieko mang'eny. Nyinga en Brighton Otieno. Aya Usare Primary School. Gima katime school to mora en timo debate. Nikech katimo debate apuonjora kisungu mang'eny ma unyalo parliament. Nyinga en Joseph Ochieng. Aya Usare Primary School. Aja grade 6. Gima katime school en to mora en somo. Nikech ka somo to konya e kalo penj. Nyinga en Sofia Nyango. Aya Usare Primary School. Aja grade 6. Gima katime school to mora en debate. Debate puonja mondo ang'e English. Ng'wecho chiko boma madong' ma Kisumu kuma romo gi rowere moa Aria Primary School ka gidwaro miyo wa mor gi miel manyachon. Podwando nam lolwe kama otude gi nyithi onagi monego primary school e gwenge mag Nyakach ka gikelo no shairi mar thor mare en chura nataka kujua. Winjuru maber ahinya. Nyinga en Ibrahim Tera. Aya school mar Onego. Aja grade 6. An gi shairi. Chura nataka kujua furayo kitu gani, kila nyeshapo mvua wachekelea ziwani. Una nguo za kufua na wala una sabuni, na mtungi una pia, maji utayafanyiani. Asanteni. Podwago touch dona mlolwe kama otude gi Gabriel Hawimwa Simon Newberry Primary School Manyata kokelo no wer mamita ahinya. Winjuru maber. My name is Gabriela Howie. I have a song, Your Love, so wonderful, Your love, so wonderful, so high, I can't get under it, so high, I can't get under it, yo high, I can't get around it, Jesus, you give me wonderful love, oh, oh, yeah. You give me wonderful love. Your love, so wonderful. Your love, so wonderful, so high. I can't get under it, so high. I can't get under it. You're high, I can't get around it, Jesus.
You give me one love. Oh, oh, yeah. You give me wonderful love. Your love. So wonderful, your love. So wonderful, so high. I can't get on to it, so high. Can't get on to it, yo high. I can't get around it, Jesus. You give me wonderful love. Nyithindo na gine chokore oyo mach ka giwinjo sigand luo man gi puonj. Omwanda mona, wololo, omwanda mono wanindo, omwanda mona. Yawa omwanda mona. Hey Kanyada, Kanyada mwalo kucha. Turgi osiep na Moses Odua. Turgi osiep na Magoko Gombaka. Bambja kwa buai. Yorego. Siganda ema wokuro. Chon gilala. Nenitie. Bwana morbe omwanda piti ngawa. Omwanda piti no ero ngwech. Gotieno kochopo. Mudho. Kode gi ngwech. Mudho kode ngowa. Ngwech. Mudho. Ngwech. Mudho. Gotieno. Kuonde moko iluongo ni omwanda piti. Kuonde moko iluongo ni maundu jajuok. Maundu ngowa. Ji nok nindi Kanyada. Ji nok nyal nindo. Kino wendo matin. To mwanda biro. Kowe moro ma en mo kata. Aeto kochope dhodi. To leng'ore kama. Oleng'ore ang'o? To ting'o gi malo. Siwa ngowa. Aeto koni ang'ikoni kenda ang'ikoni. Ang'ikoni kenda ang'ikoni. Agochiete dhot. Aeto ya chiel maliet. Kendo ogo ngwech. Koro ji nok nyal nindo. Nikech maundu jajuok omwanda piti. Ne irogi gotieno mangima. Kowaka ogwedhot. Puf. Ogweng'owa. Tut. Kochopo kama okaw lo. Obang'owa. Aeto ogwedhot ni. Udhuku. Ogweng'owa. Udhuku. Ogweng'owa. Aeto koni. Ang'ikoni kenda ang'ikoni. Ang'ikoni kenda ang'ikoni. Bang'e gokinyi iyudo ka e dhodi ng'ato we gimoro ma serious. Gimoro ang'owa? King'iyo koni ng'ato we gimoro ma huge. Gimoro ang'owa? Koko yawa. Nyithindo ok nindi. Kolera mako nyithindo. Nyithindo diewore kabisa nikech maundu jajuok omwanda piti. Owe gima ng'owa? Serious gima serious. Koko ni yawa. Wadhi timo nang'o mondo watiek maundu? Koro giluongore jogweng'. Chief ologo biuru uduto. Biuru uduto. Biuru uduto. Biuru uduto. Biuru. Gia kocha. Biuru. Gia kacha. Biuru. Ai gibet piny. Chifu konegi niya. Ng'ato nitie gweng' kae ma irowa mok wanyal nindo. Nindo is? Ok wanyal nindo. Nyithindo ok nyal mondo sikul. Kachopo sikul ichwadogi nikech gilewo. Nikech sa nindo gineno. Nikech ang'owa? Gineno nang'o? Jajuok irogi donge. Koro okinyi chief oluongogi.
kone gini waratimo gimoro. Watimo ng'owa? Mondo wamak ng'awa, jajuok umaka ng'owa? Mondo wak ng'owa? Nitie jajuok maido ka, madiewo kae, wan wamanye. Nitie jajuok maido ka, madiewo ka, mapielo ka, wan wamanye. Koro, chief notimo gimoro. Kini, dhot ng'ama ogwega, okoni en dhot Bartholomeo. Dhot ng'awa? Bartholomeo. Koro onyiso Bartholomeo ni biye ofisa. Kosebiro, onyiso Bartholomeo ni ya, dhi mondo ikel gam. Ang'owa? Gam. Super glue. Kang'owa? Super glue. Ojuok. Cha ang'owa? Cha ojuok. Aeto giketo kamoro achiel. Kagiseketo, to gimanyo kudho. Gimanyo pin. Ng'e pin? Gimanyo sindan. Gimanyo ang'owa? Sindan. Gimoro amora mabith. Koro gimieno gam e dhot, to giketo ang'o? Sindan. Gimieno gam e dhot, giketo ang'owa? Kudho. Mondo ka ang' maundu jajuok omwado ochopo, kogwe kama, to timo ang'owa? Omoko. Kosemoko, to pudho. Kosepudho, remo wuok. To giluwo ang'owa? Koro Bartholomeo timo kamano gi jomoko e gweng' kanyo. Kagisetimo, koro kachopo otieno, omwando akia gima timore. Obiro, owuotho. Kochopo e dhood Bartholomeo, to koni, ang'i koni kendo ang'i koni. Ang'i koni kendo ang'i koni. Aeto ting'e gi malo. Aeto kete kama. Aeto chwade gi nyundo. Omoko. Otemo koni omoko. Ang'owa? Molo koni yawa aboko. Aeto koni, abende an wuod kanyada ma serious. Wuod kanyada mang'owa? Aeto koni, 1, 2, 3, aeto, puf! Opudho. Ogong' wech, modhi e ode. Kiny gokinyi, chief ochopo ka ng'awa? Ka Bartholomeo. Koni, ng'ani ochopo ka. Koro gichako nang'owa giluwo. Aluwo. Giluwo Giluwo ang'owa? Remo odhi ochopo gi kamoro ka ng'awa? Kama undu jajuok. Mokoni kara in mi irowaga. Ne gichwade piropali. Bang' kanyo, ne gikoni, jajuok ka jajuok nigi yadhe. Jajuok ka ang'owa? Ne gimake ma gitweye. Chakre chieng'no, onge ng'ama osebedo ka ido kendo kanyada. Unjo sigana? Usewinjo joma idoga? Mane kaka imako ang'owa? Jajuok. Ka ok kamano, akelo sigana mar maundu jajuok, omwanda piti. Nyinga ne en ng'awa? To mae ne en chenro mane? Rogo mar nyithindo. Ikelonu kanye? Ramogi TV.
uru kamano. Bye. Josephine Jos bende aneno koikore gi japuonj science. We wachikuru itwa. Oyarore nyithindo, mana kaka wik manokalo ne waloko yamo. Kawuono bende pod walokaloka yamo ka wan gi japuonj George. Odhi nyisowa gimodhi timo kawuono. Japuonj, inyalo moso nyithindo? Oyarore nyithindo, an nyinga japuonj George Osano. Kawuono wadwa puonjore kuom kaka liet wuotho e gik mamol macha kizungu luongo ni liquids, kaito gi e yamo ma kizungu bende luongo ni gases. Gas mobro tiyo go kawuono en air moyueyo niedi, mwadwa neno kaka liet kadho kuom. Koro gin gik mage monego ati godo? Kwa chako gi convection in liquids, kaka pi wuotho kaka liet wuotho gik mamol, kaka liquids, wabro tiyo gi pi. Container chalo kama gik mabro tiyo go gin magi, wabro tiyo gi chupa moro machalo kama mwaketo pi e iye, kaito wabro keto, either wanyalo keto wino, kata wanyalo keto kuoyo, kata wabro tiyo go iluongo ni potassium permanganate mondo onen maler. Seche moko be nyalo tiyo gi gine sawdust, gine moko mas kuom bao kanyo. Kaito wabro bedo gi gima wabro chwake go mondo wang'e ni to gigo bro timre nade. Koro watim mano mondi eka koro waduoge machielo makoro watimo mar muya. Sa. Koro wabro chako kikawo pignero ketewi stand. Kwaseketo pi stand, to wabro keto permanganate. Ok abiro gi wino, abiro gi permanganate mondo nen maler, wabro kete iye kanyo. Koro kaki kete, ikawo tube moro matin kama, tidire go iye kanyo. Koro ibro moko mshuma, kaito igine imurogo gine gi abwoe kaendi. Watiyo gi glass mondo mi onen. To konego ket gini mang'eny? Matin obro tiyo. Koro gimachielo mobro timo, wabro keto kalatas niendi e toke mondo joneno mondo mi onene maler. Koro in sami ichwake gi kae, tanta aketo gini gi e toke ka mondo onen. Sa. Koro mok mshuma kaiti iket ne liet. Apano neno gima timore kuom permanganate nero, kala mare neno. Odhi kanye? Odhi malo. Odhi malo. To kochopo malo to chako dok kanye? Piny. Onyane kaka obro timore kochopo malo kuno. Koro neno kochopo malo, to kochako duogo piny. Matiende ni sama wachwake gi piny kanyo ero, gima timore niya, liet pi mwatiyogo niendi mosebedo maliet, obro bedo marep matin, kaito obro dhi malo. To glass ni ok bi barore? Glass ok bare nikech liet mwatiyogo nero tin. Kwa keto liet mang'eny, to nyalo barore, kata kwa chwake matek kaito waketi i pi, to bro barore nikech iluongo ni gine expansion, irregular expansion. Mano bro miyo barore. Koro ineno kaka odhi malo. Koro ing'eni sami chwako pigi e piny kae, gi e bwoye piny ka, to pigni endi bedo mayot kaito chako dhi malo. To sama odhi malo no ero, obro ting'o gi permanganate bende, obro dhigo. To kochopo malo kae, to bo yudo ka pi machielo mapek nitie maduogo piny. Kobiro kato kobedo mang'ich to duogo piny. Koro dhi kamano ero nyaka ang' gini endi te bed ang'o? Bed makwar. Manyiso ni liet nero osedhi kamoro amora e pigno. Mane kaka liet wuotho ga e gik moko machalo kaka pi kamae, ma dho kizungu luongo ni liquid. Now, nyithindo, note niya,
pi ema ting'o kuoyo kata ting'o ink kata ting'o permanganate. Pi ema ting'e. Permanganate ok dhi kende. Pi ema nyaka ting'e. Owinjore? Dong koro nego wadhi watim mar gases ni. Koro kwa timo mar gases, wan gi sanduk moro matin kae. Apa nyinge gi dho kizungu iluonge nang'o? Convection box. Convection box. Koro convection box en kata nyithindo nyalo lose kucho gi cotton. Lakini rach cotton ni kok ing'iye maber to nyalo wang'. Lakini ma waloso mar chuma. Kata jo nyithindo nyalo neno. Koro en iyawe kamae. Iyawe kigolo glass no kamano. Koro kwa segole kamano to wabro keto musuma kae. Kae to wamoko musuma no ero to koni wabro moko kalatas. Kalatas moro wabro nalo mae kae to wamoko. Ikete mag kamano kae. Koro idhi make? Imake maka kome. Koro kise imoke mondi ko kikete kaito wang'iane kaka irono irobro timore. Sawa. Wakongo ng'ad musuma niendi obed matin. Haya. Koro moke kaito ikete konchia. Keto bede bo gine bo kamo yaore nero. Aya kalatasi moke musuma kanyo imoko gi dhoge kanyo kikowan te. Koro lor box. Osudo? Osudo. Osudo kodoko mane? Koni. Osudo kodok but kan. Okay. Ya mondo miembo mondo mi onyis convection kata kaka liet wuothe yamo. Kwa chwako kae kamina no wachwako kar musuma kanyo. To yamo makani libro bedo maliet. To ko bedo maliet to bedo marep, to bedo light. Kae to dhi kanye malo. Sawa? Kaito yamo modong kaniendi bro rengo koni mondo mi obio pong kama yamo chandowe. Kore beko biro koni ibiro mure gi kando lili kai tembo dhi. Koro samwa keto smoke kae to smoke luo kaka yamo no irodhi. Matiende niya smoke watiyogo mondo wane kaka yamo dhi. Ok en smoke mabedo maliet. En liet mar yamo man kaniendi. Kaito koro smoke luo yamo no kaka dhi. Koro unyiso convection current. Gini nyisi ni kaka moro cha convection current ne mar permanganate. Mae koro convection current en mar smoke. Ageno ni nyithindo uneno kaka convection timore, mane kaka liet wuothe air. Nyithindo, gigo mwatimo sani gi mane watimo wik mokalo nyalo konyo e penj moro amora mutimo. Koro onegi tim gige dalau kata ka in gi free time mondo ing'e mathoth kuom gigi. Japuonj, inyalo nyiso nyithindo nao? Kaka jo class 8 convection mar liquid ni nitie penj 2014 number 37, 2012 number 18, 2009 number 47, gi 2019 number 13, gi 2008 number 22. So convection in gases nene 2021 igamokado number 27, 2013 number prario, kaito gi 2006 number 29. Matiende ni itemo giga ipenj. Maka koro nyathi ongi gigi eki kaka gidhi kendo owinje maber to nyalo konye penj. Nyaka chojuma manyien mabutudore kendo nyinga en Josephine Achieng kata Josephine Jos. Nyithindo nyinga Jojo Sano, an japuonj mar science dago mar musu ji ariyo, Queen Anyango kaachiel kod Patience Achieng. Oriti uru. Wadhi eyo matin wadogo bang' sama chuok. Kete manaka.
Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'wenya nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawan. Unaona vile unajituma, unajikaza, forms zingine hazivani. Una feel ku give up, una try other ways. At least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi mifungwa. Wacha ni kushow my friend. Usi give up, jaribu tu kujikaza. Jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. Ino kin ng'ama ber, to bende sakasa kae, iparo weche maricho kuom ji. Ber ka koro inidhi katedo, bende winja maber. Asetieko tijena te, biro chuna na dogot. Ko kamano Rajiv biro winjo marach. Wachina ne gimoro kae. Ang'o momiyo ini wuon kae? Didonje dhaw manie kind Rakesh gi Pari. To ni koro sani wasemaki wan kodi kae. Wachna ng'ama boreso ngima osiepni. Oyang'ruru nyithindo, machiegni urete e chenro wa tedo kae. Nyinga en Josephine Aching kata Josephine Jos. Kawuono ni wan kod jatedo Emily. Odhi nyisowa gima odhi puonjowa loso kawuono. Jatedo, idhi puonjowa tedo ang'o kawuono? Ero kamano nyithindo. Tedo ma wadwa loso kae, gima waloso ni iluongo ni English trifle. English trifle wan gi kek,
wan gi sultanas, wan gi sukari, wan gi custard powder, wan gi chak. Tuma? Koro mae iluongo ni vanilla essence. Koro wabro kuongo law lwetwa eka mondo wachak tedo maber. Koro mokwongo wabro chako ng'ado kegwani wabro ng'ade kama. Kegwani ng'ade matindo tindo. Kiseng'ade mokwongo wabro keto ei glass wani. Bro keto kama. Kogo bibro ng'ado. Koro ibro endelea ng'ado mano. Ka naendelea loso custard sauce. E chagni wabro keto chak nus machwakore gi sukari. To chak modong wabro ruwo go custard powder. Tiketa ng'o iye kanyo machalo ma kae aketo mana custard powder ni to gi chak. Koro ma en chak gi sukari. Koro adwa ni endelea aolo Kirude to bomoko? Kirude to bomoko, en irude mana kanyoko. Mae wabro keto mondo mi odum mamit. Mae iluongo ni vanilla essence. Medo chak matin mondo obed light matin. To kionge gi chak to in gi pi, nyalo tiyo godo? Pi ok nyal gole maber, chak ema bro gole maber. Mano emomiyo watiyo gi chak. Custard wani osebedo sawa. Koro wabro kete e glass kuma ne waketo kek cha. Koro wabro tuome gi mo. Wabro tuome gi ma ka waole wiye kae. Adwa niket kendo kek machielo e wiye kanyo. Koro aluwe layers. Koro kegno ibro luwe wiye kanyo. Mano ni biro chako luwe kek. Naketa pita matin? Keta pita. Wabro pogo koni gi koni. Kendo wabro chako waolo makendo. Sultanas wani. Wabro kete diere kanyo. Kendo wachako waketo moro e wiye. Mondo koro chal ka gima en gi layers. Koro gima wako timo kendo, wabro kao chocolate block no. To waketo, koro waloso go maridadi e wiye kae. Tang'o momiyo i grate chocolate block? Chocolate ok wanyal kete kama e wiye kae. Koro nyaka wa grate mondo eko nen maber e wi glass no. To wabro kao to waketo kama.
Koro dwani i bill nwa English trifle wani no chal nadi. Toko nyaka piny. Winjo ko chal nadi. Omit. Koro inyalo nyiso nyithindo nang'o? Nyithindo, gini mit ahinya kendo inyalo nyiso janyuolni mondo ong'iewni gigi mondo item kaka inyalo mondo ilos gima chal kamae. Nyinga en Josephine Achieng' kata Josephine Jos. Jatedo, inyalo nyiso nyithindo nang'o? Nyithindo, magi gik ma wanyalo tedo ot. Custard powder en gima wanyiewe duka. Chocolate en gima wanyalo nyiewe duka. Cake to wanyalo tede ot. Custard powder en gima wanyalo nyiewe duka. Koro gini inyalo lose mana kaka walose no. En mana gimi rudo mana matin mana kanyuka to already osechiek. Koro uneno kaka waloso mano. Ero kamano. Nyinga en Emilio Bonyo. Ago erokamano ne minwa Jane Lona Obonyo. Achaka go erokamano kendo awacho namoso owadwa Tom, Rosemary, Lily, ago erokamano. Nyaka juma manyien mambo tudore kendo. Nyinga en Josephine Achieng' kata Josephine Jos. Oriti uru. Yes, the wind blows a little bit colder, and we're all getting older, and the clouds are moving on with every autumn breeze. Yeah, but I'm really bad at planning these things out, like candlelight and pulling the rings out. Maybe you should leave all the romantic stuff to me. Some things never change, like the love that I feel for her. Some things stay the same, like a reindeer are easier. But if I commit and I go for it, I'll know what to say and do, right? Some things never change, and I'm holding on tight to you. I can hear you, but I won't. Some look for trouble while others don't. There's 1,000 reasons I should go about my day and ignore your whispers, which I wish would go away. I have had my adventure, I don't need something new. I'm afraid of what I'm risking if I follow you into the unknown. Samantha? I'll have all the answers when I'm older, like why we're in this dark enchanted wood. I know in a couple years these will seem like childish fears, and so I know this isn't bad, it's good. It's really good. Growing up means adapting, puzzling at your world and your place. When I'm more mature, I'll feel totally secure, being watched by something with a creepy, creepy face. 'Cause when you're older, absolutely everything makes sense. This is fine. Again, you're gone, off on a different path than mine. I'm left behind, wondering if I should follow. But is this what it feels like to be growing apart? When did I become the one who's always chasing your heart? Now I turn around to find I am lost in
lost in the woods. Every inch of me is trembling, but not from the cold. Something is familiar, like a dream I can reach but not quite hold. I have always been the fortress, cold secrets deep inside. You have secrets too, but you don't have to hide. Show yourself, I'm no longer trembling. Here I am, but I've come so far. You are the answer I've waited for all of my life. Oh, show yourself, I'm ready. Where the north wind meets the sea, there's a river full of memories. Come, my darling, safe and sound. I am found in the unknown. Into the unknown. Into the Unknown, into the unknown. Where are you going? Don't leave me alone. How do I follow you? Into the unknown. So I feel very good working here because I trust this because I have enough skills for working. At the same time, this job has really helped me a lot because what I get from here, I pay my own rent. Yes. My aim is just for the deaf group, I want them to access opportunities because very many people believe that if you are deaf, you are not able to do other things. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Machiegni ahinya e sechegi mopuonjre wile. Koro wadhi e bungu nenore gi le. Kawuono wapuonjre maling'ling mar le miluongo ni otenga.
E ng'eyo le mag bunge kawuono, wapuonjore e wi otenga. Otenga en winyo machamo le wetegi. Gin e kidieny achiel kod ongo kod achudhe. Otenga ong'e ahinya kod dhano kendo onyalo fuyo mabor ahinya e boche. Ofuyo kama winy mamoko ok nyal chopoe. Otenga yudore kuonde duto e piny ka kendo gidak kuonde mopogore opogore. Nitiere moloyo kidienje 60 mag otenga. Duto ni kod wang' maneno makare kata maler. Kokegi otegno kendo dhoggi bende bith. Kidienje mopogore opogore mag otenga chamo le mopogore opogore. Chiembgi gin kamoting'o rech, winy, thuol kata puoyo. Ong'er e kind le mamoko. Kidienje mong'ere mag otenga gin sea eagles, booted eagles, forest eagles kod serpent eagles. Sea eagles golo rech e aoche kod nembe. Bald eagle en otenga mayudore nam to dak North America. Entie kod bondo. En kod yier marabuore dende kod marachare ng'ute kod wiye. Golden eagle yudore North America, Europe kod Asia. En otenga man kod yier e tiendege. Golden eagle en rabuor kod yier mamula kata golden e ng'ute kod wiye. Golden eagle osebedo kaka ranyisi mar telo chakre chon. Bald eagle en ranyisi mar piny Amerika. Martial eagle mayudore Afrika ogangore en rabuor gi malo kod ng'ut marateng'. En kod ip manyadundo kod wang' maratong' mamiel. Thoth otenga ohero dak e bungu kod e wi got. Thothne gihero kuonde man malo. Otenga ni kod wenge madongo makao kwan atamalo 50 mar wiye to pek mare nyalo romo kod mar wang' dhano. Otenga nyalo neno mabor nyadi 4 kata nyadi 5 moloyo kaka dhano neno. Kwan tong' maginyuolo luwore kod kidieny. Kata kamano, thoth gi nyuol e kind tong' 1 kod 3. Seche moko nyaka 4 to mano ok timre ahinya. Butno kao e kind ndalo 35 kod 42 kaluwore kod kidienje mopogore opogore. E kinde ma butno chakore, chuo kod mine wilore bet kuom tong', kata kamano, mine ema timo thoth tijno. E kinde machiel nindo e tong', moro manyo chiemo. Nyithindgi iluongo ni eaglets. Inyuologi ka gin raburu, kaeto gilokore marabuor. E kinde ma gichopo higni 4 kata 5, gibedo kod wich kod ip marachar. Ginyalo dak kuom higa 35. Otenga luaro ga yiere mana kaka guok kod paka golo yier dendgi. Yier manyien losore bang' mano. Magi e moko kuom gik monego ing'e kuom otenga. Otenga mamine dongo mohewo machuo. Bald eagle mamiyo nyalo bedo kod bor maromo inch 43 kata mita 1.1. To kama dichuo ni kod bor maromo inch 36 kata mita 0.9. 2. Golden eagles romre. Onyalo fuyo e feet 10,000 kata mita 348. Kendo ginyalo neno rech nyaka e mail 1 kata kilomita 1.6. Ka gimako, giluaro piny nyaka mail 100 kata kilomita 161 kuom saa achiel. Gifuyoga mana e wi pi. Gimako rech kod tiendegi kendo gifuyo mabor ka gidhi chame. 3. Otenga nyalo mako gimoro matek nyadi 10 moloyo dhano. Wadwa ng'eyo kaka inyuolo otenga nyuol manyien. Be ing'eyo ni otenga nyalo dak nyaka higa 70? Mondo mi ochop higa no, nyaka nyuole kendo e kinde ma ochopo higni 40.
Kinde ma ochopo higni 40, tiendege ok nyal mako gimoro monyalo chamo, dhoge chako dolore. E kindeno, Otenga ni kod gik moko 2 manyaka otime yiero. Tho kata kale e okang' malit mar lokruok makaoga dweche 5. Okang'no dwaro mondo Otenga ofu e wi got mondo dage ode ma itiyogo mana e pidho nyithindo. Kanyo Otenga duong'o dhoge e lwanda manyaka owuog oko. Ka tiende osedongo kendo, Otenga chako pudho yier meke machon. Yier chako ti manyien kamae kao dweche 5. Bang' mano, Otenga fuyo madag kuom higni 30 kendo. Mano ema bende ne wan godo e ng'eyo le mag bunge odiechieng' ma kawuono. Watudre kendo juma manyien mondo wapuonjre e wi le moro machielo. Oriti masani. Wow! Okang'eyo ni Otenga teko mare oingo marwa ndalo 10. Mano puonj makare. Podone boma maduong' ma Kisumo, kuma Stella Marios, masomo Simon Newberry Primary School man Manyata, kelo no miel manyasani. Miel koro mondo ochuo chieng'. Onge nyathi madwaro dong' chien. Chris Ochieng moa Usare Primary School manie gwenge Mambita kelonwa talanta mare mar rapping. Winjuru maber. Nyinga en Chris Ochieng, awuok Usare Primary School. Ane class 7 akilon luo rap kai bro. Ya skiza kidwa luo rap kiboda. Kauno ma egima okela. So sweet gino mit kaka soda. Omera mai donge show stopper. Onagi play fly kaka chopa.
donjo bathe kono dongo songa joga yawa dongo nie boya yawa dongo kituga tengi ko kitanga chwa kiga orenge masela dongo tinde yawa gengo kikudha tiweni inyala yawa bura dongo aingo kikudha tiweni inyala bura yawa dongo iko masela dongo tinde amuomo obongo weno se ona yudongo gengo an katukudho komaka tinde yawa gi dongo yaro katugo acha mako maka katusiku kudha kiweni nyala okogenga obongo weno se ona yo masela jom nokudha no wacha por dongo amuomo gi dongo tinde ingo kiwacha tiweni inyala kikudha tiweni inyala boy na dongi focus manyo pesa donga asol nyaki meyo mondi meyo don nyaki man mago dongi tinde okogenga sama manyo pesa dongi nindo adicha ileko sama sweti ya dongi sama sweti ya dongi ileko sama manyo dongi ya nindo kidwa lura pikiboda kauno ma egima okela so sweet ginomit kaka soda omera mai donge show stoppers onagi play fly kaka chopa kadonyo bathe kone dongo songa yawa donge joga kituga tengi akeduga boya onge yawa ngama ainga usiku mani usafu magu jomwero bende yawa kiau dongo oknegi neu daksa pon do rap mondo konyo boy no yawa dakonyo boy na mondo wagik malu usiku mani usafu magu chung post pichana mana kato cheng wer ko nya feel udwa na ngwe kare ni a feel buda mago dongo ko maka tinde yawa dongo poda muomo kidwa lu rap kiboda kauno mai egima okela so sweet ginomit kaka soda omera mai dongo show stop onagi pile fly kaka chopa kadonjo bathe kono dongo songa ngama gikina dakane ne kiwacha dongo buda aingi pesa dongo buda focus mondi manya kimeu manyo pesa dongo focus donga lao success yawa dongo success malao gi dongo tinda ingo onagi dongo mabire toka lura poda kitu piny yawa dongo tinde yawa lwenyo dongo okaduogo chien dongo ajida apakoyo kata wacha tana iguga kata kukudha tanyonguga elura dong poda pek amedo gi spinach bata boy na dong poda gik malukun dong atieko ya dabuji ma disco mano tich maber ahinya watudre gi nyithindo mo Alego Primary School e gwenge Kendu Bay ka gikelonwa shairi mathor mare en wimbo wa kitoto. Primary School, why grade marangwen, why shairi, mawuoyo kuom nyathi. Wimbo wa kitoto, naimba mimi mtoto, mimi ni baki mtoto, mwenye raha moto moto, niimbe kitoto toto, nikicheza na watoto, hata niende nicheze, wenzangu wananingojea. Nikiwa kwetu nyumbani, kucheza baba na mama. Mama huwa Zaituni, baba huwa Juma. Kucheza matopeni, kwa furaha maishani. Acha niende nicheze, wenzangu wananingojea. Asanteni. Gimoro mora man gi chakruok nyaka bed god giko. Kapok watieko chenro, to wayudo modeling mikelonwa gi nyithindo moa Jirani Education Center e gwenge mag Dandora.
Utimo maber ahinya. We wapuonjre wach manyien e kidieny mar ng'eyo dhowa. E ng'eyo dhowa kawuono, wapuonjore e wi adila. Tiende en chak mokwongo mowuok e thund dhiang' monyuol to kuogi. Inyalo tiyo kode kamae. Mama nomiya adila mondo amadhi bang' kane osekane e kobe. Wasechopo e giko mar chenro marwa ma kawuono. Wadoko erokamano madong' ne ji duto momiyo chenro chopo kare. An daher goyo ne erokamano Alphas Ochieng man Western Kenya kuom bedo kodwa e seche ariyogi. An kaka ung'eya an nyinga Sally Kosgei Odhiambo, kata kuhero unyalo luonga ni Sally the Queen, Ndhiwa Dala Moyo Center. To an Lox Ponde, kata kiere nyalo luonga ni Lox P Jauyugis Dala. Oritiuru! Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tema tek mondo mi ine laktar. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye.
Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Wachina ne gimoro kae. Ang'o mamiyo ini wuon kae? Nidonje dhao manie kind Rakesh gi Pari. To ni koro sani wasemaki wan kodi kae. Wachna ng'ama boreso ngima osiepni. Machiegni nyakwara moge jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo kolo ni yore mopogore opogore ka miriekni kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono ka wachako chenro mar ohala gi mwandu, wadarango siganda miyo mabedo sebedo katimo ohala kendo kisire kod kambi mano mar okumba mano mar CS Insurance Group makonye kachiel koda ka jode. Wagweng' weche rochopo nyaka e kaunti ma Siaya ka mwarado kod Veronica Were. Veronica Were kachiel koda ka wuon pare mabende en jaode. Gisebedo ka gitimo ohala mano mar Phantom Auto Spares. Ka iuse spares mopogore opogore mago mag apiko. Apiko en ohala mitimo e counties mopogore opogore, county ma Kaluo, Siaya en achiel kuomgi. Kawuono oleronwa maling'ling e kit ohala motimo. Nochake yo machal nade. To mor mane ma intiere godo kaka miyo matimo ohala kod jaode. Pek nitiere kanye. Achiedh nade mage mokale. Ang'o madhire pile ka pile mondo chiew kotimo ohala ni e county ma Siaya, ta enye boma ma Siaya. Veronica Were ema chakonwa chenro mar ohala gi mwandu kowuok e kaunti ma Siaya. Erokamano, an iluonga ni Veronica Uma Were. Anyalego kamoro ni ka ruoth. Koro anyaruoth motedo usonga ne jaunyekra. Watimo ohala mar wauso gik pikipiki, spare parts mege pikipiki kod oils mege mtokni kata mege pikipiki bende. Ohala ni wasetime kuom higni 6 kamae. En ohala mane wachako higa 2019 e town kamoro ni Nyadorera.
nwatime nyadorera for like higni ariyo dhene wabiro Siaya koro kuma wantiere ni. Pesa mane wachako kod ohala ni kan wadwa chake ok ne wan sure gima ne wadwa timo. Koro nene waloso this box ya kusave mar mabati ne wadhi to wawange welding. Gikanyo no yudo ka pod jaoda tiye osubtal. No chieto hospital miluongo ni Nyambare Mission Hospital. Koro ne wakano kanyo bed sling 20 obed 50 mwayudo moro mwaneno yani akanyo malo kanyo to wagolo waketo kanyo. Ne wakane kuom muda madhi dweche 8. Kane wagole to nwayudo gimoro 180. From kanyo eka ne waparo gima dwa tim to pachwa no gik nwa spare. Ohala ma spare by the time ane wachake ne ober. Though sani bende pod ober but koro biro kod challenges mamoko being that ni sani koro joma time ngeny. By then suppliers net in kane wachake gi wholesale wamiyo ji mwandu. Nyalo do ni within Siaya region one mane wachiwo. The other suppliers ne wuok Kisumu. Koro within Siaya nen one. Koro by then nen at least no ber. Gisani be pod ober lakini koro cash flow modok piny kech koro joma nie pap ngeny. Challenges mane spare achiel kuom gi aparo na sewacho. Sani koro jitime mangeny. Yudo ni duke matindo tindo gi bendo yaw mangeny. Koro mano bendo ose reduce kiwango ma pesa minyalo yudo per day cha nikech koro joma use ngeny ok gigeni ni kendi. Another challenge ni samoro apike masani wuok nitie moko ma wuok ma yudo parts gi tek. Yudo ni client dwaro kata nitie koro kama wuok sani na jita BM125 HD mondo mi yud spare mare okoyot nikech en apiko mapod nyien to parts mage moko poko wuok nikech ging'eyo na apiko no pod nyien koro okiyot mondo mi okethre. Ohala ber to kendo dwaro chuny. Ka in gi chuny ma ol pi odak itime to koro gima inspire mondo watime pile ng'ato kaka an en marwa, en mara gi jaoda. Koro kata otek kata oyot opogre gi tij andika, opogre gi tij ng'ato. Mari nyalo biro ting'iyo area man kod shida, then inyalo rectify yourself. To ka in tij ng'ato ka otek samoro gik moko ok flow e tij ng'ato yot mondo mi otimi nadi ogoli ni tich ni kama kamae ok wanyal endelea tiyo kodi. But koro gima motivate wa machuno ni nyaka wa show up with all those challenges eni koro en mari en mari. Koro nyaka ibed gi chuny ma motegno mar ruako challenges go kaka gibiro kod ng'iyo kaka di handle gi at the same time. Lessons gino maseyude biashara ni eni nyaka ibed gi chuny. Tembe nitie, tembe gi wuok kuom jo ohala weteu, kuom clients, government. Koro nyaka ibed ng'at moikre seche te ka ine biashara ne gimoro amora manya biro ni ma is concerning your business. So you have to be ready to handle it. So far CIC nini ma wan go kod mar education policy wasebedo kwa dhigo kod geyo makare. To gima nyalo wacho ni CIC bergo onge ng'ama ong'eyo gima kiny. Like sani ka anything can happen maybe to our business or to any one of us, we can be sure ni our children education is very much secured. They are still young but wangeni their education is secured. Kagichopo high school, university, gin sawa kimasomo nikech CIC.
Ohala osekonyowa ko muda mwasetime no, nitie gik moko ma waseyudo yo mayot mar timo. Ing'eni ka wawacho ni in ng'ano mondik e tich, samoro ka tiyudo salary maru 15,000. Samoro plan gigeni nyalo bedo matek nikech igo kwano kod pesa no. But gi ohala kaka marwa ni kwang'iyo pesa momiyowa kata per day, miyowa tich mayot mar pango gigewa. To so far anyalo siemo ni wan gi parcel kata malo mwaseng'iewo through ohala, wan gi jogo mwasechung'go kimasomo through ohala. To pod wan gi plans mang'eny mwadwaro ni watim through this business. Wauso spares mege pikipiki, mege bajaja 100, kodu awacha ni mege pikipiki te. To koro gisani nitie gik moko ma koro wach kaka mege tuk bende wan go. Koro gisani Siaya mega pike chal kama ng'eny. Koro sani ka nitie maybe gima ng'ato nyalo doro kuom tuk, wan gi tuk 200cc, 250cc. Wauso spare gite, wayudre gu kae, yudre dukwa kae. Ne ja ohala mora matimo ohala. Tembe ng'eny magojo ohala. Gima da pimne ng'ata matimo biashara ma samoro chunye dwa no ol, kik chunyi ol. Bed mana motegno to like kidwa chako ohala mar uso gige pikipiki, nyaka identify area midwa time biashara ni. Pikipiki mage mang'eny area no. Nikech sani apiko biro models mopogre. Koro itimo nonro mondi ing'iyo ni model mane mang'eny area midwaro chake biashara no. Kiseng'iyo then ing'iyo pesa, ing'iyo parts minyalo chako go. Ber mondo mi ng'ato chak kod parts magin fast moving, mondo mi kik ibed kod stock mang'eny mok dhi. Koro by the time mimedo time kosudo gi these moving parts, clients biro kwayi parts moko mionge gogo. Tibone know how the demand is, then you start restocking. Dukawa iluongo wani Phantom Auto Spares, one Siaya opposite court. To kidwaro number wa mar sime en 07 200 60 244 kata 07 58 230 216. To Facebook inyalo manyo wabe waluongre kono Phantom Auto Spares. Bang' winjo sigand Veronica Were kawuok e kaunti ma Siaya, wadani wayud thuolo mar winjo kuom jalony osebedo kotimo ohala ni kendo sire kod kambi no mano mar CIC Insurance Group. Wayudo thuolo mar bet piny kod jalony mawuok e kambi no mar okumba mar CIC Insurance Group, kendo kawuono wawinjo wach kawuok kuome. An nyinga en Lawrence Ochieng', an wuod Homabay County, Karachuonyo, dhoot miluongo ni Kanyabia. Koro CIC ka atiyo gi kambi miluongo ni CIC Insurance Group e department miluongo ni CIC Life Assurance. An tija en financial advisor. Koro kawuono wadawuoyo matin e weche mag wach mar CIC Academia. CIC Academia en kama imiye thuolo mar kano pesa chon mar school fees. En kama ichako ikori chon mondo nyathi obi osom maber. Nikech wayudo ka puonjo nyathi ok en gima yot. To wawacho ga ni ber kichako chon. Jaluo wacho ni chako chon ber. Koro wadwa ni sama nyathi osenyuol ni to ber ka ng'ato chako pango ne wachne mar somo. Ok wadwa ni janyuol bet to irito nyaka sama nyathi bet maduong', ma nyaka sama koro kadho penj odhi oluonge kata odhi skul maber koka ichako angaika. Ok ibet gi dang'ni mar paro. Mano ok wadwa no bed kamano. Wadwa ni sama nyathino onyuol ni
tichako pangone maisha mare kako biro somo. Emomiyo wakelo plan miluongo ni CIC Academia mondo mi jonyuol ochak jipanga go chon sama nyathi pod tin, nikech kano pesa ok yot. Inyalo bet ni samoro ikano pesa e bank, samoro ikano e sako, samoro ikano e simu tinya kamar mshwari, to ikano to samoro dich moro wuok ikawo pesa titiyogo. Koro iyudo ni gikone sama nyathi cha dwa dhi e sikul to iyudo ka koro ionge gi pesa. Emomiyo wacho ni sama nyathi onyuol ni itichako keno mare ma obro dhigo e junior secondary school kata senior secondary school kata university. Gin jomage manyalo chako keno kodwa e CIC Academia. Ng'ata moseyudo nyathi owach ni chakre ja higa 18 kadhi mbele, samoro oyudo nyathi chon, oyiene onyalo chako keno. To kata bet ni jowetewa mabe samoro pok oyudo nyithindo, samoro en gi nyithindo mokawo tindi, ok gin nyithinde, oyieni onyalo bedo nyathi nyaminu, nyathi owadu, nyathi wayu moro, in makoro chalo janyuolne, oyieni mondo mi ikaw ne plan mar CIC Academia ni ichak kungo chon mondo mi nyathino ka biro dhi e skul mbele kocha to kichandri. En ang'o momiyo wawacho mondo mi ber kichako keno gi CIC Academia? Gimokwongo, okech ngima ok ong'ere. Kawuono in sawa, samoro in e tich, ondiki, samoro itimo biashachi, inyalo yudo keno ni moro matin, inyalo keto. To ngima lokore, samoro kiny ngima lokore ma ok inyal yudo pesa, ionge gi gima kisungu wacho ni income, ionge gi nweng'o. Koro inyalo yudo ka samoro nyathi cha biro thagore nikech nok ipangone maisha ne maber. Samoro inyalo yudo ni kawuono intie to kiny ionge. Mabe nyalo wacho ni e bugo ane pichano ni kiny ionge iwe nyathi kata iwe nyithindi chien, ngima gi nyalo chalo nade ka ok ipango negi weche mag somo mapema. Koro wacho ni sama isekawo CIC Academia ni iketo ngima mar nyathino korka school fees e yo maber, koda itie koda ionge nyathino biro somo, nikech sama ikeno no to nitie gimiwacho ni sum assured. Sum assured no en okete kanyo ma kopo kuom hawi marach ni janyuol onge to pesa no biro konyo nyathino korka somo. Koro plan ni odhi kuom higni marom nade? Plan dwani mar CIC Academy ochakore higni 5 kadhi mbele. Biro luwore gi kiwango ma nyathi nitie sani, ema biro nyisi ni ikawo kungo mar higni adi. Ka nyathi osesudo mbele kucho, samoro en e grade 3, en e grade 4, koro ibiro goni kwanti nyisi ni inyalo kungo mar higni 5 kata higni 6, higni 9, higni 10, kamano kata higni 14. Koro ng'ama koko nyuolo nyathine sani en onyalo kawo kata mar higni 12 mondo mi nyathini ka biro dhi e senior secondary school to pesa ni konye modhigo nyaka e university. Garama mar somo tek nikech ok en school fees kende. Iyudo ka school fees nitie kanyo, to iyudo ka samoro nyathini kata kono somo e university, kamodake nyaka imany, chiemo mochamo nyaka imiye. Koyudo ka jonyuol mang'eny bet gi dang'ni mar pargo nikech onge mar pesa. To gini timore ok nikech samoro pesa onge kabisa, lakini nikech jowa machon kata nokiyudo plan mapema mondo mi chak pango weche mag kungo mar school fees mar nyathi. Koro nitie paro moro ma jomoko bedo gago ni kungo e insurance en mana joma nigi pesa mang'eny. Ok en kamano. Kungo ni inyalo chako kata 2,000 dwe ka dwe. Oyieni inyalo kungo kaluwore kod nweng'o mari. Chakore 2,000 kadhi mbele dwe ka dwe. Tinyalo kungo nang'o? Inyalo kungo dwe ka dwe, ama inyalo kungo bang' dweche 3 ma waluongo ni quarterly, ama inyalo kungo bang' dweche 6 ma waluongo ni semi-annual, kata inyalo kungo higa ka higa ma waluongo ni annual. Koro biro luwore kaka iyudo pesa ni. Ng'ama yude dwe ka dwe onyalo kungo e dwe ka dwe. Ja ohala
masa moro itimo ohala, masa moro iyudo ga pesa ni kata didek e higa, kata iyudo pesa ni bang' dweche moko. Oyieni inyalo time bang' dweche adek kata dweche 6 kata higa. Gima golo kuom oganda wa en ni rito ni nyaka ni nyathi kosebet maduong' koka iringo koni gi koni. Ber ki ichako chon. Ok en gima ber ka nyathi koro thagore, yudo ka samoro janyuol ne onge nikech koro school fees onge. Janyuol ni nokopango ne nyathini wach mar somo. Bahati mbaya janyuol onindo chon. Yudo ka nyithindo moko thagore nikech plan maber ne ok oketnegi mapema. To jomoko be yudo ka nigi nueng'o to gikoso mondo ng'at manyisgi plan maber kaka ginyalo kelo. Koro yudo ka pesa gitiyoga tiya to rumo te, ok opar gimoro ni chieng' moro nyathi biro dhi e skul wa kan ne pesa. Ng'ato bong'eyo mani pesa inyalo kan mane bank ema nyathi nyalo somo go kende. Ng'ato kong'eyo ni e okumba kae be ng'ato nyalo kane pesa ne mondo nyathi obi osomo. To ber kano pesa mar somo e okumba kae e insurance ka en ni ing'iyo nyaka ngimani. Kotimore marach kuma marach ni ionge to nyathi modong' chien ok obi thagore, obiro somo maber nikech kambi mar insurance ni koro kawo ting' mar nyathino nikech nikeno gi kambi. Koro nyathino biro somo maonge gi thago moro amora. To kata bed ni janyuol in owuon in kanyo, ibiro bedo gi kwe mar chuny nikech ing'eyo ni bang' higni 10 CIC nitie biro miya pesa nyathi biro somo. To faida be iyudo sama ikungo ni nitie gima matin miyudo e wi pesa nino imedo ni e pesa ni. Ng'ato nyalo penjore ni to schools utero pesa e sikul koso pesa ni umiyo janyuol. Koro nikech pesa ni janyuol ema kane, koro janyuol mimiyo. Koro janyuol ema yiero sikul motere nyathi kaluwore kaka nyathi okadho penj, to gi pesa ni en kiwango mane ibiro mi janyuol. Luwore ni janyuol no kano ga pesa di e dwe ka dwe. Kech ok tong' awach ni samoro kuom ranyisi kata kiketo siling 2,000 dwe ka dwe. Samoro kochopo mbele kucho koro kinyalo wacho ni mondo mi kambi omi kata 200,000 higa ka higa kata 300 higa ka higa. Ok nyalo romo kaluwore gi pesa gicha. Koro nitie kwan migoni. To CIC bende wan digital nikech wan gi app mar CIC miluongo ni CIC Mbima. CIC Mbima app no en ema sama koro kindikori kidonjo kosepuonji gi achiel kuom jolony magwa to en mirwaki iketi e system no to system no goni kwan. Mbima no koro goni kwan manyisi ni idwa keto pesa ni 3,000 dwe ka dwe. Idwa kete mar higni 10. Kitieko ni to koro kambi biro mi pesa marom kama higa ka higa. Koro mano kwan ma Mbima no goyo ma en kochopo sama idwaro pesa no to ok bi gwenyi. Jomoko bedo gi luoro ni jo insurance sami donjo to ibuoni maber to koni dwaro pesa ni to koro igwenyi. Mano ok timre e CIC ka. Yen kiketo pesa ni to kochopo sami biro dware to Mbima cha kwan mano goni cha emi biro yudo. To nitiere be certificate. Sami sendikori gi CIC ni koro ikawo CIC Academia ichako keno gi CIC, nitie certificate mene document manyiso ni ikeno gi CIC, ikawo plan mar higni adi, nyathi mikawo neno iluonge ni ng'a, to gini biro rumo higa marom nade, to pesa di miketo higa dwe ka dwe. Koro onyiso nyaka ni to ka plan no rumo to ibo mi pesa marom nade. Koro kanye mantie miluongo ni premium term. Premium term en higni adi midwaro kete pesa ni. Nawacho kachako ni onyalo keto higni 5 kadhi mbele kaluwore gi age mar nyathini sani kata kama nyathini osechopo osome mochopo. Nyakwara mugejo ang' wasewinjo sigana mawuok kuom ja ohala Veronica Were kachiel koda ka jalony mawuok kuom kambi mar okumba mar CIC Insurance Group. E thuolo ni yena mondo mi akaw yweyo masani to kaduogo abiro kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Citizen to the home of discount.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ino kin ng'ama ber, to bende sakasa kae, iparo weche maricho kuom ji. Ber ka koro ini dika tedo, bende winja maber. Asetieko tijena te, biro chuna na dogot. Ko kamano Rajiv biro winjo marach. Wachina ne gimoro kae. Ang'o mamiyo ini wuon kae? Didonje dhao manie kind Rakesh gi Pari. To ni koro sani wasemaki wan kodi kae. Wachina ng'ama boreso ngima osiepni. For the government of the Republic of Kenya, this is a historic year because it's the first year that the learners will be doing KJSE. Penj madongo mag jogreda 6 gi 9 KPSEA gi KJSEA ochakore ayanga e pacho ka. Tend kuku mar ODM obago romo margi mokwongo nyaka ne jatend duond bura Raila Amolo Odinga Nyel Orengo. Intervention is to educate the community to avoid defecating in the open waters. Every member of the community negicho. Wuodhi kaunti ma Migori simo jogo ma pielo e bungu mondo giwe timno kaka yo mar kedo gi tuoche malandore kowuok kuom chido mar alwora. Machiegni kendo nyakwara muge jwang chenro poden mar ohala gi mwandu kenden mor mara ni podi kete kar kae arne wachaki makoro sano aduoge tielo ni mogik par ni nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokale mbui me kwadudo te mag Ramogi TV ka imiyo waparo kaka wanyalo bedo chenro ni mar ohala gi mwandu bende nyalo bedo ja ohala mantiere kaunti ma Nairobi, kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Siaya kata kaunti ma Migori to dier ni mondo wamiwa biri imiwa riekni mantiere godo kaka itayo ohandi ikonwa igni adi misebedo kacha inyandikonwa kokale SMS line wa main Ariadek auchiel nono kata mbui mar Facebook yudowa gi nying mar Ramogi TV. Kama dhi nyime kendo wadonjo e chenro mar jaohala mar Juma Nyakwara Mugjong kawuono wada penji bende iero mich ma ichiwo bende ijachiwo ga mich gi wuok kumoro ma oting'o maua inyabedo ni iero mich mar pesa inyami pesa turi mana moket mane kido moro machalo mar maua bende ng'eyo kama giwuoke e kaunti ma Kisumu warado kod nyadendi mano miluongo ni Evelyn Omwom osebedo katimo tijni kuom kinde arene midhusi mar corona donji e pacho kae kendo rocho chenro mopogore opogore mag ohala kendo kaka itimogi en ohala motimo mana ka entiere ode diponi datero ne miyo moro ma okonyore e osiptal maua inyalo tudri kode jok moko bende kawo thuolo mar kawo kata kad moro indiko tioro ne jatich moro mitiyo godo mihero
kopogore gi jatich moro jaherani inyalo miye maua, inyalo oro ne kad moro kata mich moro amora ma intiere godo. Ma en ohala mar chiwo mich kaachiel koda ka maua ma be inyalo chiwo kata ne jogo ma ihero. Evelyn Omuom kawuok e kaunti ma Kisumu e ja ohalawa mar juma. Nyinga en Evelyn Omuom, anyaka Julu Kadero, modak Kisumu. Atimo ohala mar chiwo mich gi maua, gifting and flowers. Tasetime chakre higa mar 2020 nyaka kawuono, koro mago higni 5. Nayudo ohalani nikech okuongo na aneno ni nitiere gap, ne onge ng'at matime, to an awuon ahero miyo ji gifts. Koro nayudo mokuongo nathagora yudo gige gifts go Kisumu mar miyo osiepega gi jok mahero. Koro naneno ni ka onge ng'ama time, we an bende achak time nikech be en koro kaka passion. Napenda kugift watu. Koro kamane kaka nachako ohala no mar gifting. Aseneno kantiere dongruok mang'eny kane achako, ji mang'eny ne okong'eyo, nokohero or nokne maana importance mar miyo ji gifts. But kaka sani ji ose embrace the gifting culture sana e Kisumu. Koro nitiere growth maduong' ahinya. Sani ji ohero chiwo mich mopogore opogore, nitiere mag birthdays, anniversaries, nitiere mag goyo pole kisekoso ne ng'ato, baby shower, mopogore opogore. Kana chako natima e ot, sana mostly nen delivery, iketo order to analoso ni. Koro kana chako nakawa maua Kisumu, tiere jo wholesale mauso Kisumu, koro nadhi takao irgi, abiro taloso, pod napuonjora kaka anyalo loso gima ber, tatero ne ji. Lakini sani wase dongore maduong', koro sani mostly agolo maua ga Nairobi kata Naivasha, to gibiro, pod atima e-commerce, aloso gi e order, to amiyo ji. Lakini sani ng'eny ji oseng'eyo wa sana, to ji osebedo gi trust. Nikech ing'eyo ni weche ma iuso online, ng'eny ji ok trust joma uso. Koro sani to ji osebedo gi trust ahinya, koro ji ong'eyo sana Smiley Gifts. Challenges mantiere, challenge mokuongo yudo maua ma fresh, seche moko tek ahinya. Bedo matek mondo maua ochopne kapod gibeyo, mano challenge mokuongo. Challenge mar ariyo, yudo ni Kisumu liet ahinya, koro maua gi ok nyal budho. Kata kaka one florist nitie kaka osepuonjwa preserve them, but in Kisumu yudo ka koro lifespan no bedo shorter. Alafu yudo materials mang'eny bende tek Kisumu. Wanyiewo gik mang'eny from Nairobi. Mano kaka gift boxes go, wrapping materials and other gifts. Yudo gi Kisumu ok yot. Koro mago e challenges makadhe sana. Challenge moro en yudo client manyalo trusti, nikech koro waonge gi an outdoor shop. Yudo ka most of the time client nyalo wacho ni odwaro maua, tusewuoyo busewinjoru, to kopenji ni to dukani ni kanye, ting'ise ni anatimo mana deliveries. Wacho ni mano idwa kwala. Koro mano